okwinj mit mar programs mag sirkal. Jomo somo gi jomo dhi sikul gi joma nie telo. Nyaka bed nosewinje kisungu moro ni structure follows strategy. Structure follows strategy ni en gima nyiso ni sama in gi paro maler idwa timo gimoro to nyaka iket chenro maber kaka gini dhi timore. Nona to bro bagi. Gima timore dala William Ruto ka en ni strategy nitie. To strategy gimoko beyo. Shida en ni structure onge. Structure onge. To gimomiyo structure onge, achiel kuom gen gima nyara wacho ni onge effective communication. Nikech VOJ sani donje inbox mar jaod bura mora miwacho ni nokalo affordable housing, manokalo gimiluongo ni shane, mondi penje gie ni to gigi dhi konyo ja Kenya gamo. Matin ango bede mana nyikal Kawambura gere momako gini motegno to kendo penjo maler emang duoki. Mathoth kia gini morne gi amora to gine mane gitimo ang'owa gikale od bura nyisi kata mana regulations mane court nowacho ni nyaka los regulations dong mana bunge kama no. Lakini dingi kata clip no ka debate ni ne tiere wajumbe adi mane nitie od bura gikia tournament to gipango. So gima timore en ni strategy kanitie VOJ tionge structure kata mane odi to kata mna paka kirado godo ka wuotho to kore chako temang'o chako gweyo eto timang'oka ma jodhi puodho tani enda kodhi puodho nikech ikoni ji nyaka dhi puodho kata timang'o e ka chiem e odi kata mna gwen manie laro to gitimang'oka to jodhi puodho te ichako gori gi gimora mora nikech you are frustrated. So gimomi iluongo ji ni pepo ya kupinga en nikech strategy nitie to structure onge to strategy no kubed communicated. Kane ithichori gi ji oko ran pokaneno public participation ma sirikal Siaya naneno ka ji nodhi apani ne gin agricultural training center ma Siaya naneno Bomas ka kanitimo public participation nan tombo ya Labour College Kisumu. Yes. Nelich de nitimo public participation ma wacho ni kar gini nyalore ok nyalore makocha nyalore gi hey to magi ma critical ma affect japiny ni to no public iwinja ni no team. So ownership end user ka onge. Ma kelo penjo senia ka poka ngadi kanyo dore ni mondo los chik moro mar public participation mangiso kako nego time mobed effective. Kendo dor ko office dor kaso ruor time sani omoke bunge tie proposed legislation mar public participation no chako gi bunge mancho acha kendo pod entiere sani to moka kanyo wach pod mari koro ngisi gimomiyo jood bura wagi ang'owa to moro nyal winjo ni failures mar jombogi genje moro. So VOJ gimomiyo William Ruto en frustrated mowacho ni kuna pepo ya kupinga en ni e pache ong'e kaka gigi onego ringi to pache ni japiny ongego poko bedie nafas mar pimo ne japiny ni to gini dwa timore nade nikech bende kakoro ikawo jikawo Kasudi ni ema dwa wacho kaka shaber poko lose bunge makata king'iyo report mar Mzalendo to kone ni chieng' manikalo legislation mar social health no onge od bura kikawo jika Moses Kuria ni ema koro dwa wacho ni gini ber. There's a problem nikech a message is as good as the channel communicating it. Nikech VOJ ka adira makende ni jopiny ohero gik mwawacho kendo gihero chenro ni
Emomiyo kowacho gik moko to giwinjo. Tabed ni chenro ni jopiny ok dwa, jopiny ok ohero, to gik mowachogi ok winjre kata ber manade. Emomiyo William Ruto nyaka doge back to his strategy. Mondo penjere kar mondo wacho ni iko pepo ya kupinga, upenjere ni mbona inapingwa. Nikech the moment mo answer mbona inapingwa ni gimomiyo jipingo gigi, to bro yudore kama ber, to bro yudore ni mokwongo the bearers of this message are not acceptable to the people. Nikech itime gagoko. Ni winjo kama Moses Kuria achiel wacho ni Januari janyuol mora mora ka ok register cha to nyathini ok tim ang'o kodonje sikul mago tamo. Ni services mamoko mag serikali bro tami. Ineno ni neno kido mar threats mane ji yude weche affordable housing ka wapenjo ni to ka koro an akaw mortgage achulo anyiewo godo oda. Tang'omiyo mar affordable ni bende idwa chunago. An ng'ata achiel ni adwa bedo gi udi adi. Udi ok dhi godo e polo. Udi okiki godo. Adwa mana achiel kende madake to nyathina bende kud bedo maduong' to bedo gi comfort. In idwa na chula affordable housing nang'o onge ng'ama no pimo ne ji. Nika ng'ato penjo ne okay fine an gi pay slip shani ing'ado office to jajua kali ng'ama nitie stage guba bondo sani maonge pay slip odwa chule ere kaka idhi decide ni ng'ani chulo gini to nikipenjo titima ng'o in pepo. So gima timore tangie ni jogo machiegni gi William Ruto bende neno chenro ne gidhi wachne gidhi go kode mbaka. En ni gigegi gibeyo. Lakini penjo maja piny penjo en ni pimna dhi konya nade. Pimna ni to ka an gima ang'o miyo nyaka tim ma. Nikech VOJ kiwacho ni nitiere social health insurance fund tikona kona jopiny ni jodalawa gini kata bed ni gi insurance mari wadwa ni dwe ka dwe mana siling 1,000 kende to magi gik medhi yudo yor thieth. To ng'ama ni godo to koni oyo 1,000 to tin tan gi nyalo kuyiena to weura kete siling 10,000 dwe ka dwe. Ibro yudo ji mang'eny mabro contribute to fund ni. Tikone jopiny ni jothurwa fund ni kaka wadhi manage. Wadhi manage gi transparency ma jok madhi manage gin ng'ane giri to kama kaka gidhi tiyo. Bro bedo mayot mowinjo ni gini nyo kodonjo to poko ka kata dweche achiel to ng'ama act ka CEO oseriembi e weche mibadhi. Oseriembi gimomiyo riembo to ok wachi to kwa penjo maling'ling tiko ni nitie chude moko mano winjre gi jomoko to timo ang'owa adima poko wachnwa ma bende osetimore to gini mna dweche 2 wach mangema mokalo senia.